Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' wadhi mbele kod twak marwa e chenro mano mar Mbaka Oromo. Odiochieng' ma kawuono wadong' mana gi thuolo matin to wabobedo ka watieko twak marwa. Kata kamano kapok waduogo e studio ka kendo, yiena mar mondo mi wadhi achiel kachiel wawinj ane kaka jodak e kaunti ma Siaya bende nogolo pachgi kotudore kod thuon wach mwatwake rawere e tulo mag siasa. Wawinj ane mondi. Gi nyinga iluonga ni Wellington Onyango, ajadak ma Siaya County kendo aya kumoro ni Bondo. Oseyudre ni josiasa tiyo gi youths gi e vuruga rallies magiketo kuondegi magidware. Gik moko kaka Linda Ground, nitiere Linda Mwananchi, to mostly waneno mana ka youths emitiyogo mondo odhi oketh gigo. Dwaro mar josiasa en ni mondo rallies gigo onere ni ji ng'enye kata oriemb jo chama ma kama kumoro mondo onen gin ema gikawo kanyo. To wan kaka youths gini inyowa kabisa kendo wadok chien. Inya yudo ni odiochieng' achiel youths kata 10 otho, to kuma youths 10 osetho, mano piny Kenya nitiere kaka ose lose gik moko nikech kuma ji 10 otho to ka ji 10 go didong bu chieng' moro obedo gimoro to ang'o ma ginya konyo e piny kae. Koro wayudo ka wan kaka youths jogi tiyo kodwa mang'eny to wabe dak watamre nikech wane gi chuny moro mar gombo cha wagombo nikech iyudo ka wasetieko skul wan gi obokewa mege penj manyiso ni wakalo maber to sirikal ok dwa ndikowa tich akia gimomiyo. Ng'ato kaka an iyudo nasetieko kata skul higni moko 4 mokalo to an gotasena kendo nakalo penj maber to aseduong'o dhoudi karibu 10 kakwa tich to sirikal ok dwa ndikowa. Ang'o momiyo mano timre? Sirikal ok ng'iye dwaro mar youths gi monde. Ka ginya miyo youth ka youth tich to an awacho ka ang'eyo ni youths kendo ok anchak tigo. To youths be adwa kwau ni jogi owe tiyo kodwa. Kata wan gi dwaro mar gombo cha lakini jogi owe tiyo kodwa nikech wan ema end up ni waumia kendo ratichwa kethre. To ka jogi osetiyo kodwa bu waumia, gino ok an gidewwa, gibo dhi kuonde magidhiye nikech gin gikgi yoregi odhi maber kaka ne gidwaro. Gi nyinga en Charles Ojwang' Oponda, jadak ma Siaya, kamoro ni Agoro Yombe, Alego Usonga. Po nono ni rallies gi okelo ketho moko kumoro, okelo tho. I think ne politicians emoro bed ni bedo accountable. Niwach gin ema gikelo midhiero go, niwach gin ema gi manyo goons ma gin youth mondo odhi e ndara to youth ting'eni kosedhi e ndara gidenyo nyaka an giketh gik moko gikel rochruok. Most of them are idle. Inwang'o kaka moko koro kisetieko skul gidonjo e grupe moko mag koro gikwelo, gidonjo e ginene addiction mag drugs, peer pressure. Serikal koro onego omany kata yudhe job opportunities. In Kenya kae wan gi job opportunities, youth mang'eny gisesomo to tich ema pod onge. Emomiyo koro gidonjo e ginene e violence ma koro kata inyalo ti kode ma koro youths gibedo violence ma kata ka gineno ng'ato gi gimoro gigombo to koro gikia kaka ng'ano noyudo gino. Nakwayo akwaya josiasa mondo ginene giweg ti gi youths nikech youths gin ga joma gin ga ginene gi peer pressure ma koro ka gineno ng'ato kotimo gimoro kama kata bedo influence kata ka ng'ato nyise mondo timuru gimoro kama wadhi miyo gimoro matin mi koro kaka youth ok inyal tamre nikech kata ofuki ka ionge kata pesa. Imanyo pesa ma kata inyalo konyorigo nikech kata dala kucha kikwayo pesa ok inyal nwang'o yo mayot nikech idhi penjo maswali ma emomiyo idwaga pesa. Ma mondo mi rallies obed maber ok onego bed ni watiyo gi youths e yo marwa mar mbi mar siasa because mano inyo ngima youths giwegi to inyo politicians, oinyo both parties. Ngima youths oinyo seche ma koro awuok e ndara cha, maybe kata lweny owuok, kata lisas owuok, katho e ndara kanyo. Aweyo familia na adong' wadong' kamano. To politician gimomiyo kethre en kamae. Sama koro isetiyo go goons e njawo rallies moko mar other politicians, ionge mbi mar siasa. Mbi mar siasa orumoni. Koro ok onego bed ni itiyo kodwa kaka goons. Koro ajiwo youths mamoko, ok onego bed mondo o take this one an account. Ok onego bed ni itiyo kodwa. Onego bed ni youths moro amora mawuok, iwuok kaka inya yudo tiji, kaka inya tiyo tiji manya keloni gimoro e mesa. Nikech mano ok e tich. Tiyo kodwa no mano ok e tich. Haya, mago pach youths kata rawere e kaunti ma Siaya. Ka koro giwacho ni oyo rawere ok owinjo bed ni itiyo godo. Rowere owinjo bed ni sani koro riekore kendo kik ti kodgi kod josiasa e yo ma ok ni kare. Nikech wang'eyo ni hie hie